Wendy kapok wako yo mar saa ang'wen in bende inyalo pachi kotende kod lalruok mar ODM gi UDA gi wach ma bende jowetewa osewacho ka Austin, Jevin kanyakla kod Solomon. Kapo nono ni sero kata kwedo. Wach ODM to liet. Lakini kachako wan kaka joluo wayie gi wach siro sirkal. Waol gi bede opposition. Awacho ni joluo nikech ang'e ni ODM is not equal to ODM to Luos. Luos and gino wan oganda maduong'. To bedo ni kumora mora ma ji nitie kata oko mar ODM wasiro ni wan wadwa tiyo gi sirkal. Waseneno gik ma sirkal wuon piny osekelo Nyanza kucho. Magi gik mane nwawinjo waneno maka timre kuonde moko to sani koro osebiro. Mano to point ma clear kati ne ODM kati onge ODM wado bede serikal. Namba 2 gik mineno timore ODM kae nikech Kenya kae party leader e wuon chama. Baba e ODM nene ODM. Kanu winjo ga ni ODM nene baba to baba nene to the other way around. Koro emomiyo neno ka sani koro kowuok kaka osebedo no ong'elo rengo koro emeneno ka koro gik moko chako wuok achiel. Weche koro ng'enyie kanyo nikech koro be makosa achiel mane ODM timo no gi prepare the next passing the baton ni gimoro miluongo ni passing the baton ni noko timno omiyo wan koro owe joluo e lela omiyo sani koro ineno ka ng'ato wan gi King Pinde Kennedy ng'at dwa bedo nyaka Queen Pinde wan godo nikech nokwa prepare for uncertainty but magi mado tim de sani waonge shida mang'eny lakini korka wach mar kineno ka tiere factions adier manete adier nikech gimbe gineno ni ginya bedo ni gine party lakini nafas gi kaka rowere mondo gimbe gin rowere adier joma dendgi tindo koso jok ma nikech ikegi to gin rowere koro gidwaro ni gimbe mondo gibede platform mondo wuo kodgi. Ineno ka koro sani issue osebedo bara ni ng'adhi negotiate. To mai shida makoro ya kuom wewa pap. Owewa pap, owe joluo pap nikech koro kane wan gi ng'at moro mane wang'iyo alafu koro ng'ano onge. Mage issues mineno koro sani timore ni no ka ng'ato koro odwano owinj pache. Tadieri makende mng'eni jopiny neno. Gineno gik motimore. Tadieri be en ni ODM kachacha. Ntie kaka ntie rowere maradier mane nigi leadership mane okune nyal chung nikech issues internal issues walungi ni internal nikech party no be nigani agi issues ng'ato kane nikech wanwang'iyo gani ko bito tingu badi tini dhi kata yidhi kelo no maendeleo kata ok idhi tim nikech kata sani kwa wacha adier bedo ni wabede broad based counties te oko benefit ntie moko ma pod gina chien nikech the leadership gin moko mane oting bede gigi to mai gima so inyo Kenya Nyanza kucho wan warito mosetingnwa bade ok wanon ni ma be jatelo moromo madhi kelo maendeleo jok mane nigi ideas moko ne ber to nigi ideas nigi agenda to ntie kaka ne goge koro sani ananeno ni wan kaka joluo wang'o yawre ni sani koro wang'i jotelo magin soba manya kelo maendeleo nikech gima wadwaro en maendeleo wambe wadwa ni at least wabede level moro ma wane playground maber gi some counties. For far too long wasebedo e position wasego koko seng'ewa ni wane jowit kidi to wane wang'e go koko to wang'e bedo opposition. Sani kwa yudo nafasi mar bede government wa make sure ni wa maximize nikech ikiani bang' mayo ang'o mabotimore. Ananeno ni joluo for the sake of development waromo waluru kuma jatend piny ka dwa kelo maendeleo waluru kuma maendeleo nitie to wadhiuru wagi leaders waweuru ng'iyo wach sijui ni ODM sijui Linda Ground okaelewa wach Linda Ground ni lakini jatelo ming'eyo ni dhi kelo ni maendeleo through the government of the day mane miyiero weng'iyori ni nikech sani ODM baba osedhi oko ODM was baba again and when ODM was baba and baba was ODM makoro kiyiere gi telo masani hey ODM hang'en waka yo matena
no anaonge shida gi youth leader gi nikech ang'eni iluonge ni youth leader, anaonge shida kode nikech either way ene the only person mane nya feel gino as of now nikech de oonge, in fact de koro lweny lich nikech koro joma nie level ma next party leadership gin gi the same capacities, almost the same energy, same almost everything same. Kanya makoro yuarruok ne dhi bedo to division ne dhi bedo. And aneno ni Oburu, Daktari and Sani is a uniting factor for the time being until further notice. Koro Sani we obed kanyo nikech ene mo nyalo bedo kanyo for now. Erokamano ahinya. Ang'enya koro ngajwang' dakika kata achiel tok saa ang'wen. Judi kono ya iweo matin in bende wana winj pachi anena kaluwore koda lalruok mar ODM gi UDA. To bende weche mang'eny bende osewacho kaka yudhe bende duher ni lalruok mar UDA gi ODM. Ang'o mami maino? Duto te wabiro bedo kwal tuwa Kenya koro ngajwang' ya okang' mar ariyo. Aneno kanyo ote magu ma bende ioro. Med orogi aneno thotu bende sero twak moko bende kwedo. Abiro bedo kasomo otego lai mago te machuok arede